Nikech baba ne miyowa jing'o. Kani wuok idhi India, ang'o mane ringe pachi e ndege manudhieno? Nikech in achiel kuom jogo manodhi kelo ringre Jakom. An achiel kuom jogo, kendo agoyo erokamano kabisa ne Mama Ida nikech to gi president, nikech ka dhi Karen to ing'eni wachni kane mana kaka wacho nomako chuna, koro ne pi wang'a pod chwer an piny kocha. Taso Mama Ida luonga to nyisa ni daktari adwa ni mondo idhi kel baba. To achaka wuok matin, to kendo ka tieko dakika gimoro apar to president bende gochona nyisa ni adwa ni mondo ikel. In fact an ema ng'at manokuongo e team no te, an e ng'at manokuongo manonyisi ni mondo aikra, asto kaso nyise Prime Minister, Prime Cabinet Secretary Musalia, aso jomoko gi koro keti to gi family. To kana dhi ne lit kabisa, gini pacha ne ni anono kabisa. Naparo ni to baba ni otho adieri koso ena wach. Ngeni bigi mane tera India ahinya. Nadhi ng'iyo ni to baba ni samoro naparo ni kachopo kucho to be obed kata ni en miriambo. Koro wachopo Mumbai to an koro nadhi mondo ing'eni ka sirikal ma India koro miyo handover ne sirikal ma Kenya. Koro an ema natimo documentation, to koro jowetewa mamoko Musalia Mudavadi, Murkomen, Joho, Opiyo Wandayi gin koro gidhi mondo gi receive ma mineno ka anaonge picha kodgi, nikech an koro nadhi mondo koro an ema koro assign handover ni koro government ma India koro weye weche lwet government ma Kenya, koro gisetieko kargi. Koro an ema natimo documentation. To kata mana machako timo documentation ne makoro gini wachon to kara jogi giwacho adieri. To koro ing'eni an sechego pod aonge kama ichiwe e ringre mar baba gi sanduku chan, nikech an koro adich andiko gik moko mondo wane ni weche odhi makare, oketu koro weche te lwetwa. Koro kabiro to ing'eni adhi kuno ka ywak kabisa, to kendo kaduogo to koro kawacho ni to koro adier ndege ni wating'o ringre baba ka waduogogo. Gino mako chunya, koro wadhi ka koro wachopo. Ing'eni ndege mane wantie negi make announcement. Koro giwacho ka koro wachopo airspace ma Kenya, koro gi make announcement giwacho ni bas koro ndege ni koro lokre, koro en KQ 203, koro en Rao 001, Raila Amolo Odinga 001. Kanyo koro ka wach donjo ni to kara wating'o ringre baba kae. Ing'eni ante ma assign documents to poko donje pacha ni to ng'ani onge adier. Koro wachopo koro JKIA to koro ni bana koro gini ne di aneno koro dhano racho ni mama koro an barumo. To warumo kata sani pod warumo nikech baba noherowa. To